Udwaro ni benki. Ng'awa midwaro? Udwaro wuon paru. Wuon paru? Wuon paru ma? An akia ite luongi ni kachata an ang'e ni an chi state. Nyawagi. Tiduogo mama? Ngaduogo dak koni. Odi niwe kanyi? Odi niwe kanyi? Ma oda. Ma e oda. Odi nosemukore dalo manidhi? Ma e oda. An onge sani tichu monyalo riwo gi ng'ato. Onge ma e oda. Niwe Steve nikech ang'o richo ni cha pod en go. Nyisa ni en kae. Onge. Steve, wuon parwa. Steve okudwari, ok odich kodi. Odich kode emomiyo nogona sim. Ero ni adich kodi. Ne nyako ni. Makata ma donge namba marumo gi. Mama ni. Ila ne gini. Wego koke dosha. Ne. Onge kuma doke. Ine makunyalo. Kiko goyo gi gimoting'o ni. Ne, mama ni. Kaka nidhi, kaka luyo. Awacho ni okadwar ng'ama tungo dakna. Nyawagire okadwar ng'ama tungo dakna. Luyo iwe adage life na. Niko maber ni ringa kiyudo classmate ni. Luyo. Nyawagire okadwar wach kodi ne. Imondo gokinyi thago life na. Nyawagire weya mos adage kwe. Luyo. Ibro dhi mineno ni. Idhi daka midake. Mama ni. Dhi daka midake. Onge kama Nyar mara donjeo. Ne Nyawagire. Nyar mara chunga kanyo. Weri gi mang'eny. Edi mitin. Ichio nade? Achio maber. Ichak iduogo? Nyawagire. Aonge wa. Nyar mara wewe ji lokore. Nyasaye samoro waro chunye sani ong'a ber. Nyawagire iduogo. Aduogo. Tokoro. Alenga kama. Wach makani yae. Wan maber. Kawuono miduogo. Una amwane. Iduogo kendo. Donga. To in koro dhako wadwa. Idhi ga tiduoga. Idhi ga tiduoga. Ang'o machandi? Weri go, dana pimi mang'eny. To koro sani ma koro osekel dhako machielo. Onge ma e chuora, onge dhako machielo. Ok an chuori, wesiye mani an chuori. Yani mara sani. Koro gima koni. Dhako wadwa. Mama, nayo. Nyathi jowegi. Dile gi dhako wadu ni odhi kama onyalo dhiye. An sani. Ya mara don nayo. Dhiye udhu dagi weya dagi life na gi kwe. Ene mogochuna ni aduoga. Mano wuoni. Dhako no kaka chieng' mani wuok no kaka dhako muoda hivi. Konda doko gochuna ni aduoga. Onge ni to nyalo koni makata iwech. Koro